Kendo biro timore mapiyo, ok bi lewo. To koro kata sani kaka koro sirkal okete sani ni, en usuru midhi ng'ad nyaka karang'o? Nikech mano to gima pok oduoki. To gidwaro pesa adi mondo mi giger udi adi? Mano be gima pod ji ok ong'eyo. Ji ok ong'eyo. Ka ber to onego time nang'o un kaka jokwano? Eh, ka koro dok korka kwano koni. Onego ginyisu nang'o ni usuru ni wadhi ng'ado kuom jo Kenya marom kama higni 4 kata higni 5 to watime kama kama koso mano ok nyalre sani? Mano nyalore. To gimomiyo tho mar wach biro wuok en niya, kikete gima dhi nyaka chieng' to gima nyalo koni maonge pesa michula ni bang' ndalo moko gino nyalo rem. To sirikal ma oloso gima ber machalo kaka udi ma wawuoyo kuomegi, ka dipo ni owuok e loch, gino rumo. Orumo mana dichiel. Orumo nikech jomobiro manyien biro go koko nikech en wach ma uso yot. Osebedo kimayou. Koro sani adwa nakonyu yot dhano biro yie. Emomiyo nyaka tim gini Trevor e yo mawinjore mayot kendo manyalo miyo ng'ato nyalo wacho ni apana gini ber osekonyowa kata nokonyo nyathina to kendo konyo nyakwara gini nyaka bedie. Mana koket pesa kaka duol maduong' mar pesa ma akete pesa kahero kaka ahero kata obedo ni oketna gima onego agol tagolo kahero to nyaka wamed peremende e wachni. Wamed sweet e iye sukari mondo obed mamit ni kichopo achopa kata higni 60 mar retirement oyieni gole to kendo atamalo bende omiyi Kaka ohala. Kaka ohala mana kaka watimo mag pension ka owada Trevor ji diher gino to ka en aena ng'eto ma dwe ka dwe to onge giko to kumodhiye bende kia nikech samoro bende ok idwar ot in ok idwar ot. Nikech nitiere kuonde moko ma be counties moko kaka Narok ma jogo ok odak e udi migero gi kidi kidi gin gi chik mag-gi. Koro jogo timiyo udi gitimo nade? Bende ng'ama didagni kanyo onge nikech kawuono en ka orucha en kacha higa mabiro oduogo to oduogo ndalo 3 10 ochako owuok kendo. Koro ing'e ni gini be king'iye maber to jomoko diwachi ni ooyo en gir jomolony jo town mondo kuonde ma bocho bocho kaka Turkana gini kuonde ma kamago kidhi kata pinje mag Masai ok kata Masai kende kata pinje Luo ng'ama didarni Mbita nobiro dak Kisumo ng'ama didarni Asembo kata obed mana Kisumo Nyaera thurwa ni koro a Nyaera nabiro dak e town nikech an kod gima iluongo ni ot ma nengone yot. Hapana. To sirikal mawacho ni mae chenro achiel kuom chenro ma gidwa ni mondo mi